Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng. Ji adek owito ngimagi e masira mar apaya e apaya mar Raila Odinga Way e bore Nairobi okinyi ma piny orugodo kawuono. Mtokano ero mane oting'o ji adek nobayo kendo idho malo e olalo ma jowuoth tiyo godo kapok nomako mach mowang' kendo kelo tho ma ji adek go eko kanyo. Jodak ma kanyo ero lero ni ma ok en masira mokwongo matimore kanyo ka giseyo derepe mag geche makuoto kuong' to riembo.